Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Rowere mawuok e kaunti ma Siaya koro osegolo ng'ur maggi ewi deko moko kuom chenro mag dongruok mane ochak kod gavana machon Cornel Rasanga. Rowere go wacho ni chakruok mar gavana James Orengo telo mar kaunti no moko kuom chenro mane ochak kod Rasanga kaka paw tuke ma Siaya kod kar nyamburko ochung'. Kautelni kod Stephen Odhiambo, rowere go nyiso chich margi ni nyalo bet ni ng'ur ma piny etend kaunti no nyalo bet ni rocho moko kuom chenro mag dongruok e kaunti ma Siaya. Giwacho ni kaonge lokruok moro amora e ndalo abiriyo mabiro, gibiro bago ng'anyo kendo ok gibi chulo osuru. Wacho mi wan kama mokwongo en wadwaro projects manoket na lego usonga mancho goli i budget ka to nose kadh bose ket pesgi nyaka los brum betem duto wiye koso kuyi sani ogol pesa e project magero stadium mamano watamre kose kwatamre wawacho ni mondo duoknwa ng'ano pesa mondo stadium orum mondo yud kama nyalo time exercise talent margi usiro kose kusiro wach mar adek wanyiso James Orengo en ni wadwaro ni stage ma Siaya oket pesa kuro mondo stage ma Siaya otiek mondo jowa yude kachiel kod mine yud kama nyalo loki ohala mondo Siaya obed maber kosek ber. Wawacho ni wamiyo wakwayo James Orengo gavana mamarwa ni mondo oketie kinde gi upiti mare obed maber mondo tich otire ni jopiny kaka ne gisingo. Mano wach mokwongo. Adier kose kadier.